Tungni nobedo e skul mar Aganga mayudre e kaunti ma Kisii bang' jonyuol gi jogweng' monjo skundno gi ng'anyo ka giywak ni duoko mar KCSE ok omorogi. Kaka jafwambo marwa Crispin Otieno lero koa e kaunti ma Kisii, japuonjre ma okwongo e skundno oyudo alama mar D ka moko oyudo D minus kod E. E kinde ma skunde ma otimo maber e penj KCSE e gwenge ma Kisii medo bago nyasi mag mor. Weche opogore e skund sekondar mar Raganga mayudore Kitutu Chache South. Jonyuol gi jogweng' mamoko ma oting'o oboke ne ochopo gi mirima ka gidwaro ni japuonj maduong' omigi ler e wi duoko ma jopuonjre ne oyudo e penjno kendo ma giwacho ni ok omorogi. Pichani nyiso kaka jopuonjre mag skundni otimo e penj kendo duoko yango ni gin kod mean grade mar 2.2. Mimi nimepebana na watoto wangu, nimeleta hapa Raganga ili nisaidike. Kama mimi niko na mtoto form 4 na hatui chochote, syllabus ya form 1 ijaisha hadi wa sasa, na sasa mtoto ako form 4, nitafanya namna gani? Mwaka jana kijana wangu mkubwa alifanya akapata D plain, na saa hii mwaka huu msichana alifanya akapata D plain. Nina uchungu, nina uchungu kama mzazi kwa hii shule. Principal please atoke. Skundni mane ochakore e higa mar 92 osebedo ka yudo pek kaluwore gi duoko ma ok mor jokanyo kata obedo ni thor wach kata motto mar skundni to yango ni somo en ngima. Kama shule mzima inaweza pata a mean score of 2.4 ni kumaanisha hiyo shule hata inafaa ifungwe. Shule mzima wanafunzi tano peke yake ndio waliweza kupata alama ya D plain. Jopuonj mapuonjo e skundni yangore ni ne oringo kendo weyo ofis nono bang' fwenyo ni jonyuol ne ochopo. Kwethno ne ochweyo loro dho ofisno gi kiful ka gibandho ni jatend migawo mar somo odonjre mar reso ywak margi. Kama sisi wazazi wa hapa Raganga tuko na watoto, inafaa wakimaliza kama wa grade 9 wenye nafaa kuingia senior, shule ingekuwa na matokeo mazuri, tungeleta watoto hapa kwa sababu hii ndio shule tuko nayo karibu. Jonyuol go osingo mar dok chien ka omigi ler malong'o e wi duokono. Ne wamanyo japuonj maduong' mar skundni Cyrus Wanyonyi ma owacho ni gidhi luongo romo maduong' mar twak e wi duokono. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Wakawo yo.